kar ot ka Nyasaye nyisi ni ae nikech onge to ka entie to siemnwa ni en kanye. Cooked figures. Waendelea. Ipenjo ni osuru dhi medre. Tiluongo mkati. Ing'e ni sirikal gimok ging'eyo ni samiduoko rate mar osuru piny tiketo ngima bet mayot na japiny. Tiende ni purchasing power mar kata mana Sh100 bet malo. Ing'e ni sama isemedo osuru gima ne 100 nyalo nyiewo kawuono ka kiny medo osuru kiny ok onyal nyiewo gino kiny. Tiende ni yani bei otimre nade? Omedre. To sama bei omedre wawacho ga pile pile ni sami wuoye pek mar ngima mar japiny tiwuoye medruok mar bei mar gima japiny tiyogo. Onge gimoro kanyo kendo kik ng'ato wuondi nitie gimoro kendo mwawacho. Sama ngima japiny omedre en ni bei mar gima otiyogo go cha otimre nade? Omedre. Bei medre nade? Achiel kuomgi en osuru. To gima wawacho ni you leverage on numbers to get what you want, to hit your target. Tiende niya, onego bed ni kinyalo yudo numbers mang'eny kata kinyalo yudo dhano mang'eny manyalo chulo osuru, ber moloyo kinyalo yudo mana dhano matin manyalo chulo osuru. Tiende niya, kiketo osuru e bei mapiny to japiny duto nyalo afford ngima. Samo afford ngima, ing'e ni VAT wawacho ni it is tax on consumption. Tax on consumption tiende niya, en osuru michulo indirectly kikia. En sama idhi nyiewo gimoro ni dwa tiyogo cha tipoke e chule tikia ni chule. Lakini inyalo mana penjo ni to gini na nyiewo nyoro to beche koro bet nade ni. Tibiro nyisi ni sirikal otimre nade? Omedo osuru. En tax on consumption. To gima temo wacho en niya, tax on consumption should be really low. Kendo onego bed ni en piny. Ma japiny kodhi nyiepe duka to chulo to pek to kowinjo, lakini osechulo. Ibo yudo ka ji 1,000 onyiewo gino to ko complain to mi pesa mang'eny moloyo kimedo osuru ewi gino to bet malo to ji 2 kende modhi monyiewe. Winjo gima temo wacho. Tino ni sirikal onego think ni when you increase the rates of taxes, kimedo gine ne atamalo mar osuru dhi malo, joma thin ema biro chule. Tino ni joma thin ema biro afford kata ema biro bedo ni nyalo nyiewo gino to mi osuru. To kikete matin, wacho ni kidogo kidogo ujaza kibaba. Dong mani gima Kiswahili wacho. Matin cha jaso ukapu kata obabo moloyo kikete mang'eny to hinyo japiny. Tinoni sama sirikal omedo osuru Lydia, japiny hinyre. To ka japiny hinyre sana kodhi malo kaka koro ng'ato goli from exempted rate to 16%. Gini pani dhi medre gi pesa di mang'eny. To adieri samoro ok wawacho ni